Venye saizi Priscinda anafanya harusi on Sunday na Nyamigori sijui whatever. What's your last message kwa Priscinda? Juu sasa amepata officially bibi yake Nyamigori sijui ni nini yo. Hebu niambie, ambia Priscinda last word juu sasa anafanya harusi amekuacha. Yeye ni matako lakini nampenda bado. Ananiboingi lakini hati yangu inakuanga kwake. Unacheki? Hata kama anafanya wedding imeni heartbreak sana, unajua ile feeling. Najua. So napenda sana but ameniumiza. Na how long did you date with Priscinda before yeye kufanya harusi officially? 3 months. 3 months? Na what na saizi yako na Nyamigori sijui ni nyanya whatever. Sijui ni simjua dem. So wewe ni ex girlfriend wa Priscinda? Na bado unampenda? Sinampenda. Unajonga wale kuna ma ex wenye unapendanga unajua hiyo True. So Priscinda anafanya harusi on Sunday and last message kwako ni bado unampenda? Nampenda sana. Akwa uni mondo kabera inya to ubed gi krok malach kabisa nikech welo mudhiru wako gin welo madongo ogin wela. In fact wuoth ma wan go en wuoth matarika 13 chieng' Jumapil e dwe ma wantie dwe mar ang'wen wadhi Migori Rapogi wadhi kawo Winnie officially Evans Owino and Winnie Nyamigori mano inda Wunyandare OGW. Gigi duto timore kane wakwayo president ma Kenya ni mondo yog olos holiday moro mondo chieng' Monday holiday obedie. Kata anawuon mawuoyo kodu ni ndeka do bede wuodhni to ndeka ni wuoth moro Brazil koro miyo ndek Don Steve kaachiel kod ndek Bruno Mwesemewa Aguru Liende ema dhi tiyo wach ma Migori. Kuom mano awakwayo ni mondo gik moko duto bed kare to sani lewni pod ni factory Bolo Bespoke City ema loso lewni en mana fundadi achiel Africa mangima East and Central Africa. Kwa mfano gimanyalo medo wacho mathoth kanyo onge waromo Migori joma osegwel onere function ready achiel kende onge function moro weekend obed liel obed ango gimoro amora te ochungi obed ni anana wuothadi achiel waromo Migori. Big announcement. So man yalo. I can't keep calm. My long-awaited traditional wedding to my beautiful queen, Winnie Nyamigori, MC Aramis. MC Aramis. Makaramis. Makaramis. Finally happening this Sunday. Haya ling kongi kon jogi ngama wuoyo no. Mano Prince Inda. Janabi. Evans. Ilong ni Evans nga? Doyen. Wacho nango? In light of this special moment, we've decided to cancel most of our shows this week as I prepare for the big day. But. Where is but? Where is but? This special moment, we've decided to cancel most of our shows this week as I prepare for the big day. Prince Inda Nabi wacho maber. I can't keep calm. My long-awaited traditional wedding to my beautiful queen, Winnie Nyamigori. Wakungu wamigi anegi ma dhimbele. Wamigi wawachne gi dholuo maber. Gima dhimbele. Wachne dholuo gima dhimbele. Gima dhimbele kanye. Gima dhimbele media. Ma jogi ma Inda temo wacho ka. Wawuoyo gi joluo. Wawuoyo gi jajawa. Inda lando aruse. Aneno ka ema jalamo wacho nango. Ema jalamo wacho ni congratulations son. Ngene ma Inda ngene nu en son mar ene monyuole. Muziki. Kimuziki. Wan ka Zako Pondo jaocho wacho maber niya. Ochieng' Inda chieng' nyombo adhi miel mar ma alwar e kek. Congratulations rafiki. To mano ba malwar e kek ya to mano keko. Inda Janabi wan ka gi Jamal Malik en ja video ma serious. Ng'ata magombo no timne video maler. Man Jamal Malik wacho ka jane congratulations Doyen. Wishing you love, joy and blessings on your traditional wedding. Cheers to a beautiful journey ahead. Nga jaga gi Mulamwa. Ruth K. Sani giwere pok iwinjo gino. Giwere. Ona koko be wuoyo adieri. Wan ka gi Ticha Kalausi. Ticha Kalausi wacho nango. Ticha Kalausi wacho English mokanya somo bana soma. Ticha Kalausi wacho niya. Heartily congratulations Prince Inda on this
momentous occasion of our traditional wedding. This is not merely a union of two souls, but a celebration of heritage, love, and divine alignment. May your monumental journey be adorned with grace, wisdom, and unwavering companionship. As you honor tradition and embrace the sacred covenant of marriage, may your day ahead be filled with immeasurable joy, faithful harmony, and enduring legacy. Otieko kwacho nang'o? Wetieko. Wan kacha gi Slim Nyarawendo, mano nen, mano promoter mag jawa. Slim Nyarawendo nyaka me. Wacho ni congratulations Janabi, love wins, wishing you all the best. Mano weri go. Mano wera go. One. Mago dano mawuoye gin ji 9,000. 9,000 gi wiye. 9,000 going. Mano people mawuoye. More like to double. 67,000. To mo share to double. Yawa, congratulations Winnie Nyamigori gi Inda. Inda is my friend. Anyalo paro ko kama ber. Ata musani. Mano biro win stage. No roka maber kabisa. Ayego Janabi. Bro, what maber. No ka Fibi be no wach moro kae. Tingeni Wood Fibi no nyiso ni ka chieng nyombo tame. No go ejek. Ipani odhi go ejek adieri. Winji gi Wood Fibi wacho. Wood Fibi wacho niya. Wood Fibi wacho niya. Jorapogi. Welo biro. Rwakuru welo maber. Anase chunge lamo mar Nyasaye osetelo ne Evans. Ne ochieng wuod karo ikawo kang maduong' kabisa keto e lela kendo yango ni Winnie to koro ema bedo min dala kaka chik dwaro. An koro aonge wach nyalo emotama de ateri wuoth kata kamano an kodu e ro kendo duto dhi bedo mokuot chuth. Ere kaka nyalo nyatamo Wood Fibi? Wood Fibi nyalo machopi pogi tam. Wawinja ne kaka ji wuoyo. No share photos machalo machon. Gi maber. Ne. No share photos gi Ochieng Inda. Ne. Mago chon. Ne. To Inda nowacho niya. Yae dhi jomoko wacho kani Juliet wacho niya. Yae dhi go wadu jek. Mana kaka ne Inda owero cha. Don't miss this special occasion in Inda and Winnie's life. Wood Fibi kileo tamanyi. Kikileo. Macha gi wero malich. Iwalo wero ni kanyombo otama. To Wood Fibi nitie nogo ejek. You must be present. Wood Fibi chop kanyo. Wood Fibi wacho ni Wood Fibi we walo. Ni kata kanyo thumne ma ji wero kae bwana. Ji ok oyie gi wach no. Ji ok oyie gi wach Wood Fibi no. Wood Fibi no wacho kamano. Ogina bano kane talk about chopa moro lakini wawere yo. Ogina wakwonga tang negi. Ogina. Ati mikono juu. Akacha. Apologize to Prince Inda and Winnie. I promise you my chopper on your wedding, but it's on an official duty in Brazil. Anyway, poko kethore. I talked to Bruno Oliende and Don Steve Gin Emma Ndeke Gidi Tio, and I will cater for that. I like it. Magi kata anga wach kata to ni Ogina jakom weche manono. Wachuru gima uwero kuom an aol. This is Nyombo of the year. Kodi Levy Factory sasa. Bas Ogina wacho kamani ya. Nyamigori akwa uni mondo kabera inya to ubiri geto malach kabisa nikech welo mudhiru wako ogini welo madongo ogini wela. In fact, wuoth ma wan go en wuoth matarika 13 chieng' Jumapil e dwe ma wantie dwe mar ang'wen. Wadhi Migori Rapogi, wadhi kawo Winnie officially. Evans Owino and Winnie Nyamigori. Mano Inda Winyandare OGW. Gigi duto timore kane wakwayo president ma Kenya ni mondo yog olos holiday moro.
mondo chieng' Monday holiday obedie. Kata an awuon mawuoyo kodu ni ndeka do bede wuodhni. To ndeka ni wuoth moro Brazil. Koro miyo ndek Don Steve kaachiel kod ndek Bruno Mwesemewa Aburo Liende ema dhi tiyo wach ma Migori. Kuom mano awakwayo ni mondo gik moko duto bed kare to sani lewni pod nie factory Bolo Bespoke City ema loso lewni. En mana fundadi Achiel. e Africa mangima. East and Central Africa. Kwa mfano gimanyalo medo wacho mathoth kanyo onge waromo Migori joma osegwel onere. Function ready. Achiel kende. Onge function moro weekend. Obed liel, obed ang'o gimoro prate ochungi. Obed ni anana wuothadi. Achiel. Waromo Migori. Jo Waromuru Migori. Hata nane kikwayo ni Bolo kikitwang ni Winnie Opete ni lao. Tafadhali. Bolo kikitwang ni Winnie Opete ni lao. Mano kwayo na. Mara riyo. Kwayo mara riyo. Inda imbe kikinyombi Winnie gamo. Gidhiang madiyeo tafadhali inda kikinyom Winnie gidhiang madiyeo. Ya. Kikinyom Winnie gidhiang madiyeo. Kasto inda be kidhi nyombo. Kwayo na mara dek. Tafadhali jok moko motedo nika. Kikiwegi. Omegi cheda. Kikiwegi gidogi. Bahasha. Gisianda ginono tafadhali. Bahasha. Miye jok motedo ka gimoro. Bahasha. Anyway, aninda achunge transaction money midi chiwo. Tafadhali. Inda anachunge miel. Anyway, at least anybody ma near around Rapogi, we are coming there. Wabiro kanyo wan kaka jo media, ajawa promotion ka, wabiro kanyo gi kamera maler, wabiro mako everything mat biro timore ka man. Wabiro kanyo matek kabisa. Ng'ata magombo dhi kodwa, number 90794 54 92 64. Waromo Rapogi, wabiro kanyo. Nitiere gik moko mapod agombo ok dang' awe moka wacho. Adiebe naneno ka Elisha Toto wacho kacha congratulations in advance. Mano the good. Migori people, get ready for this amazing traditional wedding. Mano Elisha Toto, dhiang' radida mano pitu mar nyimine wacho ni janabis. Wastani wengine bado wamekaa hapo at my love is private. Kenda jaduong gima private en mana giri mar lach. Your family can be private but not your love. Iwinjo japap. Chogo nyachali mano promoter na mara. Yeah. Chogo nyachali. Alamo ngima maber maber. Chogo nyachali wacho ni another year of success and glory has passed for you, and it's all because of your sincerely efforts and commitments. May you always achieve big things in life. Don't judge your life by the outcome or harvest. Judge your life by the seeds which you plant in life. Do good deeds because that is what matters in life. All the best. And the best wishes of Ochibo Unyandare and Winnie Nyamigori. Correct. Asanteni sana. Wan kachacha ng'ata sawacho ni jothurwa Bolo sani nyono charan ma otamre gi nono charan ywak twar. Nise kwerni kotwang' ang'o? Bolo in gi meko ni kitwang' ni Winnie Opete. Twang' nanga malich. Nanga ma serious. Asanteni sana for watching this video. Wan kage Vic Dios. Inyalo donje TikTok aja follow go Vic Dios. YouTube Vic Dios. Facebook Tom Victor. Inyalo inbox anyway man Samton is. Sawa, asante.